ngato kosewito ngimane to koro okosewito ngimane matene ni e wasewacho ni maiti onge gowi. Familia mare modonga ema koro nitiere kod tinga mano mar neno kaka ginyalo tieko gowi makamano to kaber winjo bed ni imiyo familia mar gi ringre makamano gitiekore kod chenro mar iko eka koro ging'iyo kaka ginyalo chulo gowi makamae. Osuptal nyalo tiyo kod yore mage mar yudo gowi margi. Kwa tiyo kod ranyisi osuptal mano Mamata sani koro gibandho $3.3 mowinjo bed ni chulogi. Yes. Kapok wapunga mos Dr. Ogola parmane just kunda. Anene kawuono. Koro gima kelo ga wach en ingen ngato kotho nitie gima luongo ni estate. Ndiam bedo administrator mar estate mare. Mara hospital ni gira tero mar bando the estate. Indi setho but ibam the estate. To gima sekati asetimo moko be nitie masetimo. Mage mwatimo ga en wandiko agreement. Tege mwandiko piny ni an ngane koro ni wabodi to mae gimwa winjore wabro chulo kama kada ken monthly wabro chulo nyaka gowino rumi mono agreement to agreement kusendiko olokre gimiluongo ni civil debt gowi to gowi minyaka dhi doho mondo kuri many gowi kanga no tamre luwo koro agreement matene ni kusendiko agreement no indiko oko mar doho matene ni familia mar ngamo wito ngimane bedo piny go hospital to gindiko gowi no nyaka ndika ka okil nitiere kose ginyalo mana bedo piny kigen gi por wach okochuno no okil nyaka bede actually okochuno no okil nyaka bede kata mani court en mano okil konyi iweche mag sheria kech samoro en gi lony moloi lakini kata kukil onge tu bedo piny tu ndikoru aseneno kata kuonde mwase deposit title deeds go hospital weji kemotho biro to wacho nan wakili wan mana gi title deed watim nango hospital wacho nan wan title deed ma mako nyakutiek gowi. Penjo machielo ma ng'ato nyalo bedo ka penjore ni seche moko mae familia ma nyithindo duto kaka familia ni gidong kie koro seche moko gionge kata title deed minyalo maki gionge gimoro amora ma ginyalo tero bedo nango wakili kapok adhi daktari. Actually mineno ka subtende mang'eny retain bodies ineno giwacho to gopwani wadhi yude nadi nikech giwacho ni sam ng'ata mothono inyalo donjo ni estate kaka wacho nicha lakini nyaka kuonge dhi yud administrator estate no bi sue the idonji ni administrator process ne hospital wacho ni samoro bor koro giwacho ni yo mayot en ni retain body ni mondo aket pressure kuom family koro gima gitimo gi commit illegality gitimo makosa mondo giyud gopgi nikech neno ni koro ichal ng'amo odhi loso kata mtoka kamoro to mechanic gon kapok ichula tan tokini yes winjo ingech amoro okiako mi ae okiako kodhi yudo gopi kisewuok kanyo ema keto ko hospital benio hospital wacho koro wan samoro wakia family kata ubro chulo wakia koro gima wan go mwanya mako en mana body to koro se wacho pile actually oken mokwongo ni it is illegal koro gima nya wacho how do we ang'amo nya konyo subtende kaka family man kani Joyce gimanya wacho ni hospital be samoro ohala ka hala nitie gi wang' mare mane adiera man kende yes lal mer kata wan okinde temo wayalo nono okunyisi ni gimoro amora kel bi aganga kel profit koro gik moko ailagi moko wacho ni sometimes kunya postpone the debt nyaka nyithindo go bed kuma nya chulo to ka ginyal ka en private hospital taparo ni serikal mar Kenya nyanyo kaka konyo kaka private hospital but aneno ni sometimes in society iwacho ni ng'ani no biro nwase thiedhe okwanya retain body ka sheria odagi to sibedo kodagi nyaka neni mano wawe ka gibro chulo ka gichulo bokane gichuthe samoro gionge gimoro